TV, Kisumu County. Kwa Kisumu aduoki Migori nyakwar Mgajwang' kama familia mar jatij doho ma Migori manyocha onegi gi ji ma ok ong'e tarik 5 mar dweni koro ywago ratiro. Familia no dwaro mondo nonro otim e yo makare mondo mi ging'e ni gin ji mage ma onego nyargino. Jo Juma nigi leno koa e kaunti ma Migori. Okinyi mar tarik 5 mar dweni, Phoebe Auma, ma en jatij doho ma Migori, ne oromo kod thone e lwet jamaundu mane omanore kod bunde. Auma mane oriko ne dhi e tich e kar sa 2 mar okinyi, kaachiel kod jariemb bodaboda ma oriko ne oting'e, ne ochiel kod magina e gwenge ma Koigo e apa mowuok Uriri ka ochomo Migori kod jamaundu ma koro pok oyangi. Tho mar jatij done kaachiel kod jariemb bodaboda pod medo kelo piny mathoth maloyo duoko. Ni ng'ani iparo ni ne nyalo bedo gi bunde mar sirikal. Jogweng' gweyo to giwacho niya, ni sama mama owuok ot, simbe ne gore kendo ne ng'ato luwo bang'e. Ndalo 5 bang' nek ma kamae, familia mar jatij doni ka otele kod owadgi Jared Opiyo Auma wach ni yo mar banyo ratiro ne Auma mane ochiel kod magina pod otimo mudho. Tangu dada yangu auliwe, hakuna askari mmoja sasa kuja tuliza ati dada yako aliuliwa kivipi, na wako hapo. Jana walikuwa kwa this, walikuwa hapo kwa pale aliuliwa, hawakwenda home. Na if there's a suspect, wamweke ndani. Familia ni wacho negi chich ni obila matimo nonro ka otende kod nekni koro pando gimoro. To ne wakwani jogo manyalo timo uchunguzi maber emotim investigation kaka IPOA. Nitie gima polis ong'eyo to kendo giumo. Kendo wan wa demand ni Mr. Amin, the DCI boss, owuog Nairobi mondo recall this file mondo wang'e ane to adier mane mantie investigation matimore. Wakwani kik owach awacha gi dhok to gini gi hakikisha ni wayudo duoko. Riwruok makedo ratiro mag oganda Haki Afrika kwayo piny owacho mondo koro otim nonro mapiyo kendo kawo okang' ne ng'at moro amora ma itudo kod nekni. POA gi Internal Affairs nyaka ti tijgi mondo adier mondo ng'ere. To mogik wawacho ni nek makoro jopiny onego go through jok man gi bunde, especially polise, osedhi malo. Ogai mar doho e pacho kae Martha Koome osekwedo mokalo nek mar jatij doni ka koro singo luwo wachni machiegni kendo keto oganda e ler kaluwore kod masirani. George Juma, Ramogi.